jokanyo mag chama to un kod ohala. Chop lek mar ohandi kokalo kuom hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan ma ichiwo nyaka $10,000,000. Onge arita moramora ma ochuno ni nyaka ibedgo. Lim bad bengi mar Equity moramora mondo indikri. Arwaki chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro wamedo menyo ni oganda luo mago matiyo mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo marwa mano mar kelo twak makona dongruok kaka oganda. Machiegni nyakoro mgaji wa nyinga Lydia Okero. Nyakoro mgaji wa gedo en gino ma oganda thoro ng'iyo machiegni. Kata oganda thoro bedo kod dwaro mar gero ute malong'o maginyalo joti. Kata kamano, pek mar ngima kod bima malo mar gik gedo osebedo badho ne thoth oganda e pacho ka. Kaka yor miyo oganda yot e yore mag gedo nyakoro mgajuan, Christopher Oluoch nochako ohala mar loso kite mag gedo moloso kod lowo kod simiti. Ne walime kare matimo ohala e kaunti ma Migori, to nwatwa kode e yo machal kod Ani lungane Christopher Oluoch, an wuod Daudi Opiyo, majako dero bara, rungu kamagambo. Koro waloso gimiluongo ni interlocking bricks. Gimano inspire biashara ni, pacha mang'eny ne gombo na donje gimiluongo ni abed ng'at ma samoro an kata gilandi moko ji odake. Koro kanyi mana gombo ni yawa. Ka gini nyalo gedo piyo kama, to baba waneno kanowena lo pacha wan wadak e town. Koro ka an gi mashindni, to chieng' moro Nyasaye ogwedha gi pesa. Ang'o manyalo mona yudo pesa tager udi ma ji nyalo dake, ma kata ka chieng' moro koro aonge tich, tanyudo kaka konyora. Kase chungo lo, tapimo lo, wilbara uchiel, aketo gi simiti achiel. Mano wilbara uchiel no, aseng'eyo ga ni golo na 80 kata 90. 80 kata 90. Gimomiyo golo 80 kata 90, wilbara ibiro yedo ni samoro ng'ato ka chuo pau, ochuo moro ng'ato niti machuoyo mang'eny, ti ng'at machuoyo pau matin. But kiseng'iso gi ni wilbaro, waketuru pau 23. Koro en mani koro ng'ati biro yedo na chuoyo pao matin. Koro biro golo ni 80 kata 90. 80, 90. Koro oringo kanyo. Koro mostly en gimoro 85, 90. 85, 90. Koro kanyo. Simita achiel. Kase chungo ma se ruoge. Koro aruwe gi pi matin. Aruwe gi pi matin. Mano yudo ka machine se oil machine maber. Ma se organize an gi 2 polythene papers achiel mikete bu machine. Gachiel maketo malo. Gimomiyo aketo mae bu machine piny jwala ni akete bu machine mondo kik aketo lo to makre gi chuma cha. Koro jwala ni aketo mondo kata kan koro agolo matafare tagolo gima ler. Kech kata sani no kagolo ino kuwuok gimoro ma smooth. Makata kidhi gedo go tigedo ne ng'ato we korot ka smooth makata en makoero to goe plaster not, but mostly sana okwero mondo goe plaster. Odwani mondo wiche mana rangi kendo neno maler kabisa. Ka tich mang'alo tiyo ni maler iwiche mana rangi to ot donga ka neno maler. Koro kise ruwo lobno iole e machine kata idiyo. Kise diyo mana kaka oneno kwa diye cha tikao igole kendo itere idhi kete. Koro mostly en giminyal tim gi ji adek kata 4. Ka tiyo gi magi ikat cost 50%. Nikech mokwongo kaka idwa kat cost ka matafare ni en gima nyake wang'e ng'at ka dhigo ni nyaka bech weng'o mani ng'ine yien be ketho ka
yien ing'ado miwang'o go matafare. Aya, sami itiyo kode, ma dwaro funde mang'eny. Matafare dwaro funde mang'eny. Ma en funda achiel. Kata mana ng'at ma ok osomo tij gedo to oseyudo kaka inyal pange gini, inyalo puonje gi kanyo to konyi mana soye. Mang'iso ni gini en inyalo soye kata gi familia. En ok ochuno nyaka imany fundi. Bora ni in gi idea, inyalo soye gi familia tisoyo asoya. To kato matafare biro kawi days mang'eny. Ni focuses iweyo ka ndalo 2 kata ndalo 1 kata iduogo. Mae inyalo amua ni odni adatike kawuono. Nikech ka materials isego gigi oketo ready. Imanyo mana joma konyi soye titieko gino kawuono, tiolo linton the same day, to linton kose timne curing motwo, tigo mana wichara. Koro mano dhi kosti pesa mang'eny kuom funde kata 4, ma inya gero gi funda achiel kata in kendi as a family. Bora nasegero nigo tang'isi ni gini apuonji an kenda nomera gigi koro isoya. Inyalo soye kiin. Koro isoya interlock gi mana kiin. Kata gi fundi ni edi. Kindi nya interlock e 1 day kata 2 days. Giga achiel ka uso, kalose gi lopa dalaka, tabiro use siling 35. Kalose gi lopa e dalaka, ma atiyo gi simiti na e dalaka, tabiro use nigo siling 35 achiel. To king'iyo na simiti ni, taloso nigo e site mari, to achako bei gi siling 15, but koro wanyalo negotiate. Koro biro luwore kama wagike kodi, but mostly ng'eny ji maseloso negi wagike siling 12. To but abiro gimomiyo wagiga kanyo, I explain ni kaka gino bet, nikech we are around 4-5 people, mostly watiyo ji 5. Koro jogi, each and every block, nyaka ntiere pesa mabe ng'ato embo dhi got, mondo mi wakonyre wachiemo ode. Piny to tek, to embe nyaka miye mana kore. Kuran ba dongi kora, machine bende nyaka dongi mar maintenance mare. Koro gigo gin gik ma abiro explain ni sama wayudore ma watiyo, ni ng'e kaka gigo tiyo. Sani ahero tijani kabisa. Ahere kabisa. Challenge ma en go podi ni pok oyudo customer, mano challenge. To customer no an I believe ni Nyasaye dhi kelo. Mana kaka koro sani wan kodu kani. It's the work of God. Nyasaye dhi kele kata sama koro wawuoyo kani. Ang'eni nitiere jomoko ma sani osechako paro diriyo ni owinjo bed ni otiyo gi gini. Ma arwako gi e chunya mondo mi an bende gima ahero ka giyie giting'a malo mondo aher gini, nikech ka ni tich machielo sani. Ma kuru mang'iso ni aweyo tal gima ne Nyasaye omiya chunya cha. Ng'ama dwa chako biashara machalo kama, ang'ise ni biashara ni en gima nyalo kelo income. Okelo chiemo e mesa. Okelo chiemo e mesa, kuru bia wanya riwore kode and wanya tiyo together. Nikech tich nywakone e midwaro. Sani kata sani nyayudo ng'ato ma otiyo Kenya ka, to riwore gi ng'ato Uganda, Tanzania. To nitiere tich ma ka ng'ato chanigo Uganda, to en gi tich mang'e to ng'ise nomera tich morango, to ng'ato miya tich machielo kama. Koro ng'at madwa chako gini, obia nikech gini en gima nigi tonglo, kendo angeno ni mbele ka odhi bedo, nikech gimomiyo angeno odhi bedo mbele kama ber. Gini en environmental friendly. Okonyo weche mag yien. Kaka sani yien anatong'o yien dala. Tatong'o koro nagero got. To katong'o na wang'ang'o matafari. Atong'o aloso bau, koro an gi yien agero roofing mara, ayudo yien. To sama tong'o no apidho moko. To kiwang'o kode matafari. Itong'o yien mane inyalo uso siling kata 500 kiloso bau. Tiwang'o go matafari mami siling 40,000. Iwinjo kanyo? Yien itong'e makadi bare bau. To golo ni bau ma bau ni uso kata mana 100,000. Tiwang'o kode matafari. Mogolo ni matafari 40,000. Ng'ini ketho yien. To ma onge yien mitong'o. Kaka sani de ni awang'o matafari. Ma da doga ng'iewo bap roofing. Tan kuru bap roofing agol mana kanyo. Yienda.
koro macha en mana kamano. E kar loso mwandu motis Industrial Area e County ma Nairobi ne walimo kambi moro matiyo kod containers miting'o mwandu ka giloso godo ute mag jot, bende giloso godo dukni kaachiel kod kuonde toyo ngona. Nyakoro Mgajuang ne walimo gi kendo wago kodgi mbaka e yo machal kod ma. An iluongo ni Joshua Chieng' Omolo, awuodo Yugis, kamoro ni Oyombe. Koro iye ka, to watiyo gi premium containers. Premium containers nochako around 10 years kane wachako kambini. Jogi nobiro gi idea moro mar gero office, gero stalls kaka mineno ni, gero chope kaka mora neno piny kacha, machacha ne wagero wuon gi poko kawo. Koro ne wabiro gi idea mar gero jigi mondo mi reduce, mondo mi waduok piny mar gedo, nikech iyudo ka ng'ato kada gero ofise ama oda gero ode moro, obiro kawo ndalo mang'eny. To wan office kwa gero wadhi kawo 2 weeks. Stalls kaka ma wabiro kawo 5 days. Container customer kosebiro to order container from Mombasa. Container biro nyaka iye ka. Kosebiro to customer biro nene, okawo onya ndiko number plate mare nini, pier container nigi kanyo nitie number plate mare mondiko ni mae contain. Koro ichako ne kose sign to koro ichako ne mondo ichako ne tich mondo mi oti kaka obiro gi design mare. Container nyaka bed gi logbook, nyaka bed gi receipt mwago na Mombasa obiro ka, manyiso ni container ni en mowuok kucho. Koro logbook ni kida wuok ka kikawo container makoro container mari officially, imi logbook gi license mare gimoro amora. Maonge koro ng'ama dhi thage ni container ni ni container ni kwalo kama container ni kwalo kama. Hapana. Container ibiro biro ka to wasign ni logbook ni no, wami nyaka license neno idhego. Fabricate containers ne wayudo ka ne cheaper than keto biashara moko machielo. Biro yudo ka contractor nyaka mondo mi ogedi, to biro kawe muda mang'eny mondo mi otie kodno. Kore mano mi wabiro gi biashara mar loso container. Challenges mwayudo, inya yudo ka seche moko customer biro mondo mi olos ne container. Yudo ka customer ne nigi pressure sana, oketi gi pressure kone gi koni. Koro biro yudo ka container idhi tieko. Kisetieko container, customer dump mare no timre nade, owe kanyo. Okay, challenge mar ariyo en ni kaka sani kwadoke material nini sana, onge, inyowa sana. Biashara ni kako osekonyowa, kaka an ja office maka, biashara ni osekonyowa mang'eny. Iyudo ka sama customer obiro kelonwa mondo mi wati, wabiro yudo faida moro e wiye ma wachulo go funde ma wambe wakonyore godo. Ne jok ma dachako biashara ni, ubira ka premium container ka, to wamiyo advice kaka inya chake maber manyaka chieng' moro bing'e. Container nyadhi gero container kamore barabara, tikia ni kanyo en barabara. To kidhi gere barabara, tibiro titimruok nade, imuke. To container kisa dhi keto kanyo, tidhi kete kanyo ma kopo ni chieng' moro barabara wach ni okalo kanyo, inya ting'o container no ting'ise ni sudegi ka. Koro container en gimoro ma yot, inya wuotho kode. Advice ma damiyo jok ma gedo kata jok ma loso container, mostly jok ma gedo sani container
en cheaper than gedo kaluwore gi material mar gero gorofa machung' ama gero odi machung'. Inya biro ka premium containers tikao container tigero ni maber kaka ot midwaro. Gimoro amora obiro bedo iye kanyo, bed gi choo, obiro bedo nigi choo iye kanyo, obiro bedo everything, gimoro amora obiro bedo i container kaka idwaro. Wakao yo machuok e chenro ni mar ohala gi Mwandu nyakoro Mgajuan. Ka waduogo wamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Wachna uru gimomiyo unurengo matek kamano. Matieni. Awacho, unji ariyo kamora achiel gowadu, ang'o matimre? Wachna uru, be gik moko ni kar adier? Ing'o, wan ok wanyal yudo meher, wan wamanye. Jaherana, nitiere wach manyien. Jogi kia kuma mehero dhiye. Ageno ni en ok olal gi ng'at moro machielo. Ok abi yie mondo arus otimre kawuono. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Machiegni kendo nyakoro Mgajuan e chenro ni mar ohala gi Mwandu. En mor mara ipod intiere kodwa chenro ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kaunti ma Mombasa, oromo kod wuod luo matiyo matek e ohande mar uso lewni, wuoch kaachiel kod modhi mag joma mine. Ohala mane ochako mana gi hola mar HELB e kinde mane entiere tiegruok. Notiyo kod yuto mare e chulo sombe. Nyakoro Mgajuan sechegi osendiko ji 4 makoro konye kare mar ohala. Dominic Otieno en ja ohala wa mar juma. Nilonga Dominic Otieno dongo. Adaki Mombasa kani, lakini niko nyola Mombasa, nonyola Nyanza lakini wabiro doro Mombasa matena. Kani tumewala maguso lewni mag nyiri, kila kitu manyiri. Chakrok lewni maiye na kagilewni mawokote. Watch, trousers, jeans, skirts, bras, panties, jumpsuit, gown, everything mag nyiri ya usokani. Yeah. Joma nyiri oiro rwakre ahinya, unlike joma chuo. And then joma nyiri kigi plan ga nyiewo gimoro. Ng'ato nyalo bet ni kalo kamo, lakini kono gima ber to chunyo samoro obro nyiewo. Lakini ng'ama dichuo nakapanga
kanga to nyiew sada riyo kata sada dek na kopang lewni genyew kawuono, in the next 2 months akanyalo nyiew shat moro. Koro le ohala machuo a bit tricky matin. Alafu joma chuo nyane gin head of the families. Koro most of the time pesa margi opang oriti ot tenga morito ngani orito koro ngama dichuo punjo pesa mare budget mare kimatek. Lakini joma min pana gini lose money mang'eny. Koro liwni all the time and give my easier for me. But that's the main reason why I chose Nyeri. Ohala ni achako around 20 na Nairobi, alafu brother mara uluongana Mombasa ne abia konye. Kaka unalonga na bia konye amak ne duka konye matin akakona amano kana develop interest maro alani. So no before the university, instead of betiot kibi konya iduka manabiro Mombasa achako konye wadwa ausa eventually no mia duka chiel duka na mako ne cha onyisan ka uduka ni inyalo konye digo ine kaka inyalo school fees mari 1 2 3 amano kana chako alani. Yes, corona unge capital kaka no mia duka na unge capital, but thank God now you do help. I used to get help around 60,000. From the 60,000, Manaketo first batch, Manaketo Alamara, I was able to sell around, I was karibu 1,000. Meaning I had a surplus of 140,000. And then I chulo school fees 60,000, I don't give 40,000. Pesa nochako circulate yala. Slowly by slowly, amanga kwa Alamara na grow. So nanjalo with the school at the campus, after 3 weeks or 2 weeks, I travel abiro Mombasa. Aketo stock to Canada ngece nandiko kijana matich kora bilo takelo aketo stock tadoki school kora nanjalo biro Mombasa after 2 weeks amono kana statement na sasa sustain maisha mara yola kima doing seriously manyalo konyi is keeping track of everything me do pesa mitigo isiro kidhi mo stock na kindi kamro gimiuso na kindi kamro at the end of the day or at the end of the week inyalo ngen money faida mayudo kosa the loss. So it's very important. Every item mauso na kandik. Everything I have point of sale. In English you call it point of sale. So everything mauso na ka record. Amana yakanja in this week products makelo jeans ayudo wala kose wanga. From that anyalo gimanyalo mediduka mopungua ama gimakoro pamed. Kinyalo tumogimro not because of money but because you love it and the passion. You give it 100%. So and grow gimanoro kayala ni basically nekatake pesa. I love dressing. I used to be a model. So from the modeling career and passion, it drove me. It's the same line, fashion. So it's my and more of passion than business. Challenge team are doing very seriously. Because as I need your kaka one man physical shops with the emergence of online business, current challenge we're doing sani. In case Ohala wanachulo duko rent maduka, kakachulo esima stima, achulo license. And then you know maybe the same product me also ndinga mawise online and kochul rent angwe bill mochulo tijeman bet camera ogo picha to post kore nyalo no compete kata ngani be tech get in factors mange in overheads mange and gi jotich karibu angwena ansani achulo rent achulo nganeno koro compete gi ngani neno biro na tech gimanyalo maybe ause gimro 1,200 ano nyalo use kata gimro 100 koro mane challenge mayudo maduong sani. And then another factor, the economic situation in Kenya right now. Taxes are made no inyalo yudo kata bill mane inyalo nyiew 1,000 per day sani use kata 1,000 per beach mane 1,000 per moment ko moso taxes moment sani ko inyola maga seriously koro mane the biggest challenge mon go sani pesa circulation ma pesa kaka chon anyalo compare some years back sani circulation ma pesa day by day. And then the funny bit is that everything is getting worse every day. As time goes by, customer magwa pesa margi economic power dipping koreno sani affect biashara maro kaka kinyalo biro some months back before kwanza the new administration dukani then very busy shop kaka tange kasani donyi wajo lakini jopongi duka lakini kama sani and we brought this ability to get client koro mano nyolo nyiswa economic situation of the country the way it is right now.
Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mara ni medo yudo puonj makare kotendo gi mago mwamunyo ne chenro ni mar ohala gi mwandu. To diko dakendo juma manyien e seche makama. Omed goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda luo. Oriti masani. Nyinga Lydia Okeyo.